Nyisi mondo koro kik ti kod rowere bende kik yie mondo ti kodgi ketho kwe masani koro nitiere nyime moloyo to ka ji ochomo weche mag kampen. Mano ote ma ogol kod jadolo Reverend Willis Otieno Atoyo mabende ne lose kanisa mar ACK St. Mark's Mahaya mayudore West Assembly Rarieda County onogono ma Siaya. Reverend Willis kowacho ni koro jotelo kik tung piny to kod kwe mosebedo nikech kwe ema miyo dongruoge kaachiel to kod miyo bende koro piny odhi gondamo makare ahinya to weche mag uchumi ma nyaka gi sani koro imiyo kendo osebed koro iwacho koni gi koni. Bende koro nokwayo kanisa odhi nyime ahinya to kod yalo kwe kinde duto. Wan duto wang'eyo ni en kinde mag yiero kendo en kinde ma jo siasa wuok kendo dwaro kura. Adwaro ni mondo akwawa kaka jonyuol man gi nyithindo marawere ma samoro emitiyogo e weche mag kelo koko kata weche mag ketho kwe mar piny mondo mi wayie wapuonjgi kendo wakwagi ni gibed gi horuok e kinde ni kwe mar piny gi gik mabeyo timore mana ka wan duto wakawo kar mokwongo mar kelo kwe. Omiyo ka wan duto wahero pinywani to wakwa jowa mondo mi kik bed gi chandruok e yor kelo koko moro amora. Ng'ato ka ng'ato mondo mi oyie oikore kendo rit kinde mar goyo kura. Ka wasegoye gi kwe wabedo gi kwe kaka oganda. Omiyo adwaro mondo mi akwawa kaka kanisa ni wabedi okar mokwongo mar nyayo wach mar kwe e gwengewa kendo wanyaw wach mar kwe kamoro amora ma wantie mondo mi kik koko kelo chandruok moro amora manyalo wuokie. Nyasaye mondo gwedhwa, Nyasaye mondo mi oritwa ka wan duto wakawo okang' mokwongo mar kelo kwe kendo okang' mokwongo mar lemo ne piny mondo mi dwaro mar Nyasaye otimore. Ruoth Yesu pacho. Erokamano ahinya. Koro wachung' mondo erokamano.